kacha kata de bed mana ni igni ang'wen emo dhi bet kanyo to wuok igni ang'wen to wacho ni 10 point agenda na mana golo cha magi gik mana timo ang'owa mana timo koro yudo king'iyo magi te tiyudo ka magi be nitiere kaka no conspire gi wach mar jakom to kapok adok e foreign affairs kama wawuoyi ni Djibouti ma oke mokuongo ma Djibouti onyonre gi Kenya ni neno ndalo manche wamanyo wache mar United Nations Security Council negi nyono magitamre ma e UKAE states representatives te ogochode Kenya mologi magitamore ni kurano podo kwa yiego to ndalogo be mana kaka sani ni wacho ni candidate mar AUC chair ne wuok Eastern machecha benen kamano ne wuok Eastern ne wakawo from South Africa to negi nyono magiwacho ni ok giwene Kenya wadhi New York ma round 1 onge ng'ama oyudo the required number koro round 2 emane Kenya timang'o oyombo gi godo koro mo ayudo ko mar non permanent representative ANSAC to kineno nitiere kaka paro nitiere pattern moro ma kama Kenya nyono to Djibouti nyono dibed nikech America nitie kod military base kono koro mago ing'eni ndalo nitie ndalo mane wacho dynamics mane wacho ni kata ka owuoyo election mar AUC ni kik wiwa wil nitie big brother watching mabe nitiere kaka lwetgi nitiere whether direct or indirect nitiere wan gi Asia kanyo wan gi Western EU as a block wan gi the US ginigo koro kae be interest nitiere mang'eny ting'eni sani king'iyo frontier ma ji te ng'iyo sani en Africa that is where to invest 2025 sani ma e chunye go koro this is